Mutai Kagwe oseyo moko kuom jotelo masani kwedo chenro mar deso kembe mag niang'. Kagwe wacho ni okenge duto mag chik ne oluw e keto kembego e lwet joket mwandu. Owacho ni kembego ok ousi nimar oketgi e lwet joket mwandu e yor Kodesa mondo kik gipodhi. That doesn't have a phone. So none of those in the keyboards and so they're not perfect. Nobody's proposing that they are perfect people, but at least they pay their farmers per week. And I'd rather have somebody who is giving me 10 shillings than somebody who is promising me 100 shillings. Erokamano nyako Ramogi dakika 51 bang' saa 3 wadhi e yweyo machielo no kajaro soja ng'iso ni jatugo na mora ahinya gi President William Ruto kod baba Raila Amolo Odinga gi Super PS Dr. Raymond Omolo kuom neno ni ojiw dongruok mar Kaluo kendo wacho ni waromo Homabay kamano kama Ruto biro dhi e nyasi mar Madaraka Day mano Green Army 001 osiep Dr. Raymond Omolo. Erokamano okelo alwach maja kiranda ka chieng' Ward 7 bende wacho na oimore bati amor kodi Ramogi TV neno maler ka chieng' Ward 7 mwisho wa dunia gwenge mag Migori County mano Nyatike wacho ni koth ma koro chwe kasto aneno ka kembe be ideso koro